ni jonyuol winjo ben ni dok e drawing board gineno kaka ginyalo tayo nyithindgi e yo machalo e yo makare. Kata kamano Lois, wadong gi dakika matin kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano nyaka sani koro bendi paro ni kuma koro wasechopene nikech adiera kwa ng'iyo kit kaka ne kit kaka ne wadongo chon kata kit kaka jonyuol ne rito nyithindgi kata ne rieyo nyithindgi e kinde machon gi sani opogore. Iwinjo ka janeno moro kanyo wacho ni rowere gi mag Gen Z gin jogo mong'eyo ratiro margi. Adiera kitimo ne gimoro to nyalo wacho ni anta ang'eyo ratiro mara, gini en gino machocho ratiro mara, ok anyal timo. Bendi paro ni sa koro osechopo ma koro jonyuol winjo ni loko tactics e yor rieyo nyithindo to gin tactics mage mowinjo be ni tiyo godo nikech kinde machon ka nyathino koso janyuol ne nyalo chwade ka janyuol onge to anyuola ka nyathi okoso to kata jirani ne nyalo chwadi kidhi nyiso mamau onge gima mamau botimo ne jirani jirani ema bobiro to lero ne nyathini notimo kama e gimo miya chwade to ne en mana sawa to sani janyuol koneno kata ka jirani ochwado nyathine to janyuol owuon ema kuong balo kod jirani makamani. Iparo ni koro sausi chopo mar mondo miyo lock tactics mago maga pidho nyithindo masani. Ing'eni onge kaka ng'ato nyalo tiyo gi yore machon e yo masani kendo mane achiel kuom midhiero minuang'o ka jonyuol nitiego nikech ing'eni ng'enyne waparo ne nyithindo ni ng'eni wan wadongo kama to ineno ka jo Gen Z gi ging'i to giwacho no okay kani dongo kamano koro anda tim yango nikech piny miwacho no okia bende okong'eyo bende pok no neno bende okobi neno koro gima en manitie en mana ni sani koro nyaka wapuonjre ni nitiere pogruok mar kaka nyithindo koro ibedo go. Nyathi masani en nyathi miwuoyo go, iwuoyo kode ma okiol, iparo ne ma okiol, ibedo ng'ama ka ni kode kod wach to bedo piny to giwuoyo kode ka kusipni kata ka watni kata ka jagweng'u mudwa timo go gimiluongo ni negotiation. Nyathi masani kaka wasewacho okoso ranyisi mabeyo kuonde monyalo neno gie kaka wawacho ni chon nitie ranyisi mabeyo. Kokoso ranyisi mabeyo en koro tingwa mondo wamanye kuma wanyalo nyisogie kata mwanyalo ketogie mondo gine ranyisi mabeyo to kama wanyalo gole ranyisi no endo en mana karwa in kaka janyuol kata jarit mar nyathi kata japuonj mar nyathi. Mar adek en gima dier chutho Joyce ni nyathi masani ibro puonje kaka janyuol to nitie sama koro wuok e lweti ma koro ipuonje gi okenge kuonde mopogore. Koro kaponi janyuol kanitie kod nyalo to kata mana skul midwa tere nyathi ini wuon nyaka ibed kanyakla achiel mi iriwri kod jopuonj mondo ne ni lwasi ma nyathini puonjeni ma someni en kama ji nitiere kod luor. En tij janyuol ayie kod ng'ama wacho ni ka janyuol ema nyalo bedo ni kata dwa gwandre gi japuonj ting'eni mano makosa nitie kuom janyuol. Inwang'o ka janyuol seche moko onge gi pesa monyalo nitiere mar school fees to kar mondo dhi owuo kod japuonj maber mondo kone ni kik idwok na nyathi to owuoye it nyathi ni jopuonj gi iwacho gik moko moko winjore e it nyathi. Koro kama jonyuol nitie onego bed ni watemo kabisa mondo koro wabed ranyisi maber ne nyithindo nikech telo manitie sani kata ma jotelo manitie to koro chal ka gima piny omer and mane gima nyalo wacho ni piny omer. Koro ka piny omer to wan kaka jogo mang'iyo nyithindo e kuonde mag puonj e utewa kumwa dakie kuonde mwadakie kaka estates gi alworawa to kod kuonde ma wanyalo bedo ni wakete kar lamo obed ni en din mora mora onego bed ni koro wan ema wang'iyo ini wuon ineno ni anyalo puonjo nyathi nade nikech ranyisi ma anyis makelo ema nyithindo bro neno to gibro luwo. Kati bed ng'ano bora ni in ng'at maduong' motelo ne nyathi ranyisi mora mora mibro kelo bro bedo ni nyathino nyalo luwo kata obro puonjore ni ma to ranyisi ma Lois kelo ni to ken ranyisi maber.
ting' mane ma kanisa nitie